pacho kae mano Kenya National Examination Council NEC gisebedo ka gitemo tiyo gi yo kata lony manyasani mondo mi gine kaka ginyalo track exam ka ginyalo timo yore moko mag neno ni penj ok okwal kata penj ok ochopo okang' moro minyalo wach ni mae gi mae owuok japuonjre yude chon gitemo rido okanda machalo kama gitiyo gi lony manyasani to adieri kuom sikunde moko mantiere e kor gwenge man West Pokot man kanyi giduto yudo ka ntiere rem mar yudo gima kata ne digital divide jogo manyalo access weche mag mbui nyalo access mathoth ahinya to jogo mok nyalo yude bende ok yude chutho mana kaka gintiere ka fuok mantiene onyalo bene achiel kuom yore moko minyalo ti godo mondo mi one ni ober chenro mag penj karo duok piny weche makuo. Erokamano, kamikelo no e kama piny dhiye tiyo gi technology manyasani, yani the modern technology. Kendo kanyo momiyo kata sirikal ineno ka chenro moro amora magitimo nyaka yud component magikete technology manyasani ni. Nikech ka ok otim mano to ber ma onego bed ni jok mantiere kuonde manyalore go kaka wacho ni the urban areas, because urban centers, ibro yudo ka pogruok nitie maduong' nikech ng'ato mantiere Wathorego kata ng'ama mantiere kone the what is that border point mantiere Taita Taveta madonjo Tanzania Mavanga. Iyudo ni ka pogruok no nitiere kuro nyithindo magibedi no penj pare ni magitimo en achiel. Omiyo that uniformity kata standards mbiketo onengo beni wambe kare kaka sirikal ing'iyo ni tere kaka areas go bedo assisted. Sani nitiere technology gimobiri nano kata mane temo disrupt Safaricom mamoko gi luongo Starlinks gi. Ng'eni the gima ochopo mopoya poya ji yaoya ni kare kata kuonde mwawe ni bochogo kuro ka internet oketie tiyudo ka kendo chal mana kaka koro wabedo kodi kaka wa receive kendo kata speed magino dhi godo mbele. Omiyo adiradi nikech technology kata research ma osebed kitimo kata ma jok ma Kenya ka endi waseketo wan nyaka gi authority ma deal gi mano onengo bed ni gikonyowa mondo mi wa embrace gigo piyo kato wang'wano gi to waketo gi wakikeyo gi gwenge duto tete hapa ni the former CS mar ICT Owalo nokono dwa ni kamora mora ma intiere tinyalo bedo ni internet no en gima ok chandi kata na President Ruto be kata kano campaign no nyiso wani kata na simu migoyo ni ok ibibedo ni tiyo gi credit to nyalo paro mano mate ni technology manyasani ni nikech kata sani ng'eni ka intiere wifi zone tinyalo go aga simu kata ka okitiyo gi credit to ng'e mano omiyo mano e kuma onengo beni wachomo kata wang'iyo koro omiyo ka gisetimo mano Kenya National Examination Council biro yudo yot nikech gima giwacho ting'eni margi no en a goal yani en ndoto en lek moro maber man mbele kacha ting'eni Kenya National Exam Council ok nyal loso the infrastructure kata ok ginyal loso yore duto mamiyo ber no nenore gin gi rely kata gitenore mana kuom yore ma the other departments mag sirikal oseloso omiyo lek magin gono en lek maber but en lek maka agencies duto mag sirikal tiyo mondo mi gi open up kata giyaw kuonde miwacho ni hard to reach kata kuonde chope ok yot onengo beni ka gitimo mano to ginywako tich kato piny no koro yawre nikech bang'e no ibro yudo ka nyalo chopo kama wabro bedo e situation ma paperless exam. Ng'eni nitiere so many countries masani ose adopt that principle. Korea awacho kama sedhi machopo maneno kaka gitimo idonje e penj to onge gimoro ni kalatas moro amora ang' ni giwang'i ina to ok ni nikech unjo moro macha was a level my equivalent to our grade 6 kadhi mbele yudo kaka gidonjo no kaka gitimo matiende ni kuro ema penj bende dhiye in fact the time na chopo Incheon city idonjo tineno ka gi announce ni proudly first world kata mowuoro ni to proudly first world ni what does it mean koka fwenyo ni kare it means ni sasa michopo kanyo digital technology ni konyi
everywhere gi gimoro amora. Omiyo kar penj ma koro akoni wachopo mondo mwang'e ni to gitimo nade. Iyudo ka en gima onge kata ng'at mabiro chako temo manyo ni ng'ani oting'o koni pambana koso oting'o gik magalagala kata inyalo konye nade nikech en gi kodne kama entiere gi kodne no bende kako timo no environment motime ni bende ng'ama obede ot ma is just inspecting chendi bende ok ochune kata ni nyaka ong'i kaka gino timore nikech kopo ni timo gimoro mopogore to dhi neno mana kacha koro mana kaka CCTV kamako ka kati koni to maendi ineno gima ni timone. Tiyudo ka nyithindogo osebedo socialized ma ging'e ni onge tiende temo nikech ing'e ni kitemo to repercussions yani gima dhi wuok kanyo gima dhi wuok ni dhi miyo kata na somo misebedo kisomo mondo midhi go mbele no dhi kethore. Omiyo nyithindo ng'eyo ni nyaka iketie ratiro kik item ni dwa ni mondo mi igain kuom gik ma ok are from you. Lony ma kama bende kata kantiere nikech en moro mirango ni itime kod